Chenro mag thieth norochore ka thieth ma Naivasha level 4 bang' jopiny bago ng'anyo mar manyo duoko ewi chenro mag thieth magiwacho ni orochore osiptalno. Mokuom midhiero mag yango oriwo mag SHA, onge mar yath, lil mar kar thiethno kaachiel kod deko mar chiwo thieth ne jopiny. Jatend migawo mar thieth e kaunti no to okoni midhiero mar SHA en gino magiloso wach. Ripodni olosnwa gi Judith Omondi. Sasa tutatibiwa na nani? Kowuok oko mar kar thieth ma Naivasha level 4 en koko kod ng'anyo mapek manobak kod jopiny manowuok oko mar kwedo midhiero magikoni gisebedo ka gikadhoe e kinde magimanyo thieth e kar thiethno ma Naivasha level 4. E osiptal, jotuo ne donjo kidam kama nochopo. Thieth margi ni deko kaluwore kod ng'anyo ma odhi nyime kuom seche kapok jatend migawo mar thieth ma kojolo mar kaunti no chopo mar kuyo yamo. E moko kuom ywak mag jopiny gikoni okumba mar thieth mar SHA ok tine thoth jopiny malimo kar thiethno kaluwore ni lainno kawo kinde mathoth eka jatuo chak thieth ka yedhe kod gi thieth bende kidam e kar thiethno. Shida ya hospitali, SHA haifanyi kazi, hakuna oxygen. Hii hospitali hata choo haina dawa, hata panado unaambiwa uende ukanunue na huko. Hata gloves ya kutengenezwa unaambiwa uende ununue kwa chemist ndio ukuje uwekwe. Hata natuambia tuende tununue dawa nje. Na SHA inatibiwa. Iwe ni picha unatumwa nje. Hii district iko na mapicha hapa ndani. Kama ni biashara watuambie. Ler mar osiptalno bende giwacho ni osebedo wich bar machielo magikoni gikadhoe. Kupanga laini kwa casualty before ufike pale 2 hours zinaisha. Wewe uko na mgonjwa wako. Ya pili, ukitoka hapo unapanda pale juu, unatumwa rab. Huko nayo laini ni kubwa. Unapatiwa hiyo mkebe. Ukienda choo, mlango iko kule, shimo iko hapa, hakuna kitu ya kufunga mlango. Choo yenyewe ni chafu, hakuna sanitation, ni poor kabisa. Ukipita pale kwa mochari, hiyo kitu inanuka kama ghasia. Korka kore, jatend migawo mar thieth ma kojolo kaunti no Stephen Kuria oyango ni midhiero mar SHA giseneno kendo gi network kod sirikal mamalo mar bedo kod apis SHA e kar thiethno mar tieko midhiero mag jotuogo. Naivasha District Hospital serves almost the neighboring counties like Kiambu, Nyandarua, Narok, and of course Kajiado. All people are coming here to be served, and we realize that we cannot turn away patients when they come here. The people here, the patients here are complaining. It is taking a lot of time for SHA to process their claims. Therefore, we've agreed with the national government, the SHA, and this facility that we are going to set up an office here where we can be able to give SHA services at this level. Ng'anyone, jopiny osingo dhigo nyime nyaka gine lokruok e osiptalno.